NADCO mar mondo mi eka yier commissioners manyien mag IEBC. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kwa Kisumu wachiew maber to kotinyo kod thor wach ma wan gi mbaka mokinyi ma kawuono mar ni NADCO IEBC orit ripod NADCO. Adana winjo ne pach jo Kisumu mondo giswa to ginto giwacho ang'o. Wayudo ni jatend piny William Ruto ne oyiero jokanyo kata task force mowinjo bed ni telo e yiero commissioners manyien mabro telo kaka jotelo e duol mar mochung' ne yiero kod lendo mag mano IEBC. Ka bende gisani report nogol kod NADCO ma bende od bura mamalo owinjo bed ni kalo kotiro kod yiero mag commissioners manyien go. Gin kaka jopiny ma Kisumu ma bende gin jogo maluto ombulu. Pach gichalo nade? Owinjo IEBC orit NADCO koso jogo kata jokanyo mane Ruto yiero ka odhi nyime kod yiero makama koso owinjo tim nade? Machiegni chak gi nyinge keng'yo kamera mondo gipenso pach chalo nade? Ginyinga iluonga Alfonso Odhiambo, ajatich ma Kisumu kae. En adier ni gimoro amora itimo gi chik kaka gik moko osebedo kitime Kenya ka. To this time around waneno ka jatendwa mano oyiero okwane ka koro luwo chik. Nyaka girit mana gibura mano komiti mano kuongo ker miluongo ni NADCO no mondo eka giwinj ni ang'o mane onego bed ni timo kanyo. To ka koro president omosechako decide ni gik ma odwa notim kende jatendwa nyisowa ni adier Kenya ka orulwa ok en leader. Mago gik ma kaso mar ariyo piny poko chango kaka lore gi kaka chenro mar election notimore. Koro kwa podwa neno gigi jopiny ok mor kaka president dhi kodwa e Kenya kaendi. Olu chik ni parliament e ngufu mar gimoro amora. To ma waneno ka koro en kod parliament mare tadier en parliament osekawo kaka nokawo jogo nitiere sa. Ang'o momone kaka ne oyiero nyaka jotelo moko kuom parties moko ma en gadier ni bunge kucho chonde joge nitiere. Ang'o motimore sanda ko tera bunge kucho nikech ong'e ni en man kod majority. Mr. President wakweri ni okwamor kaka irul kod Kenya. Kenya dwara leader ok rula. Miyo wan wadagi wach kaka dwa ng'ado nyaka urit mana commission maroke mar NADCO ka mondo amua kod kaka process gi osebedo kelo ndalo duto. Mar ariyo wasa kwa neno sani kwa somo gazeta ni Chebukati dwaro mondo bede ang'owa obed chief justice. Magi ginang'o? Magi ginang'o matimore Kenya ka? Mr. Friend wakweri kendo wakweri gi jopiny okwamor kaka idhi kod Kenya. Chebu IEBC orit mana wach mar NADCO mano bura chande mondo piny odhi kaka piny onego bed ni dhi. Mano e kwayo mara. Erokamano gi nyinga Joseph Onyango, aja ohala e diere boma ma Kisumu ka. Mokwongo wakawuoyo wach mar IEBC. From the word I means independent. Independent en a unit moving to Beneran Kende. Wakwayo Mr. President or respect the independent institutions in Kenya. Okay, and jurisdiction mar mondo mi or micromanage these units. NADCO segelo report, so that report should be taken to Parliament. Mondo Parliament or go or debate about it, mondo be implemented, and the recommendations will be implemented, especially on the part of the IEBC. To the moment motemo no micromanage nyaka the appointment of the IEBC commissioners, nisoni engi hidden agenda when it comes to 2027. Okwagomb ni every now and then kawa the year to issues mag electoral malpractices bedo. Ma gik marara Ruto temo ge kindly was stop them mondo mi Kenya odhi mbele maber. Erokamano gi nyinga an Gilbert Obuya, aja kohala ma Kisumu ka nyakach. An gima dianga wachi e weche mag IEBC. Mr. President, ne oseyere jo riwruok ma joma ne dhi bedo piny jo NADCO mane gisebet piny, mane gisewacho buchgi mane oserumo. Ang'o moni rito mondo mi jogo dhi owach buchgi, mondo mi jogo tergi ne parliament, mondo parliament odhi opudh gini. We bedo kod haraka mane mami idwa ni mondo mi in iwuon idwa ni mondo mi chung jogi ming'eyo madhi yiero jatend IEBC. Mano gimok timre jo Kenya wachunguru motegno kendo wanenuru wafocus mbele nikech kwa kwang'iyo mbele to gini dhi hinyowa nikech Kenya dhi bedo Kenya ma gima ng'ato wach gimosewacho no mane gima tiyo nya neno kanye kot wacho ma teno wacho ma kot wach kore piny mane wadake piny bila mane wadake piny ma gima wachi no kada oken chik no osewachi oken kamano. Mr. President, bed most chikiti lu constitution nikech okwa biye gima kamano timre ni yiero jok ma in ming'e ni dhi ni jomedwaro. We can't allow that. Kendo kwa bi allow it. Thank you.
Iluonga ni Vincent Ofafa, ajati moala ma Kisumu e boma kae. Wach ma Ruto wacho nodwa ginene koro dwa ni task force mare ma mondo dhi mbele e yiero chairman mar IEBC no wach no wadagi kabisa nikech ka lure gi channel manolosi mar NADCO onego be ni NADCO winjore to gibedo kumoro achiel kokitimo yiero no. Koro yiero no ok onego be ni dhi mbele kaka jatend piny dwa no dhi mbele no. En odwa mano timo gik moko chini ya maji to kata nuwinjo ka jatho moro wero ni kona asara nitie. Koro obed jaratiro ting gik moko ler. Wach no wadagi kendo wach no kwanya siro. Wadwaro no oriewre gi jo NADCO kosa approve gini kendo dhi e parliament obedo approve. Wach moro modwa dhi odwa keto kifua mbele no mano onge. Thorax gik mitimo gi thorax pok no dhi ga mbele. Koro ochal ng'amo ero lweny nikech ka election manokalo lweny nobedo. Odwa ni lweny ochako bedi nikech winjruok ka ji di election maonge winjruok lweny nyaka bedi. To wanjo tula wabro chwado sawa. Ok wanyal yiego mano gima dagi. IEBC orit NADCO. Kok ginyal rito wabo konyo gi rito. An Nelson Odire, an achiel kuom investor ma Kisumu ka. Wakwayo jatend piny mondo oluor chik kabisa nikech wang'eyo ni IEBC no emosebedo problem e Kenya kaendi. Be omiyo gimoni wakelo IEBC no wakelo IEBC obed gi body ma independent. To ka president dagi ni body ok nyal bedo independent, odoko wachini kama ne president mane yiero jo machung' ne election. Wadich gi IEBC no nikech nyaka piny ka. Chala gima president oyier ji president oda nyaka piny nyaka MCAs nikech sama kana ukero ni president en moyiero dwa jo IEBC. Peso nyaka grassroots kaendi okadro jo modwaro mondo telnwa. Omiyo wadwaro ni ka president kaen gi tier ne ng'amo luoro Nyasaye. Wadwaro jo churches obedi, society obedi, youth obedi, wamama obedi e board no to tere parliament mondo joma jogo oyiero no ema mondo chungnwa e yiero. To ok wadwar kok waol gi kiny ka kiny tulo. Gima kelo tulo kinyal bedo wadwa kodi mpira tini miketo rifari mari miketo kacha magoji kodi. Mano mpira mok nyal gore mok nyal mok nyal yie. Omiyo president wadwaro luor jo Kenya ka jo Kenya luori. Iri jatendwa jo IEBC nyaka koro riti araka mane magitire godo. To bende jo wadwa ywaruok both kod wadwa ywaruok gima kelo gine ywaruok. Giwinjre mondo piny obed gi kwe to jo Kenya dhi mbele gi maisha gi. Mana kamano Joyce winjo paro mopogore kowuok kuom jopiny ma Kisumu ka thoth giwacho ni gin gisiro wach mar ni IEBC mondo mi orit NADCO. Ripod NADCO no winjo be ni kalo e od bura mamalo mondo mi jo od bura mamalo ochwoye wang'i gi puodhe eka weche mag yiero commissioners manyien mabiro telo ne weche IEBC odhi nyime. Ka kamano pod wanyonore kaidi ka bende wamanyo weche mamedo tuche kaunti ma Kisumu niendi mondo mi kango chopo e seche mag migago ka gi kacha ngicholo kod imore to wakel gi kod kukugi. Joisan kuomi mondo dhi nyime kod twak. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu. Awinjo kanyo kaka jopiny e kaunti ma Kisumu ochwalo paro mopogore kotudore kod yiero commissioners manyien mag IEBC. Dhi mbele gi luonwa weche mamoko wang'e ni wabro tudre kodi kendo e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyaka Ramogi John kapok wadhi mbele kod twak maru e studio ka, yiena mar mondo mi akaw yoyo mar ariyo mondi e ka waduog wadhi nyime. Kik idhi mabor.